Ten thieth ma kaunti ma Kisumo kotelnegi Director mar weche thieth kod ler mar aluora Fredrick Oluoch koro lando ayanga kes mokwongo mar tuo mar guonyo mar mpox e kaunti no. Jal moro mayiegni 42 manochopo e boma ma Kisumo kowuok Juba e piny South Sudan kama nochope kar thieth tok pim noyude gi tuono mar guonyo mar mpox. E wi mano okwani mondo ng'ata manigi ranyisi mag tuono mondo chopi osiptal mantiere machiegni kode, ahinya to ne jogo mane nitiere nyamburko ma Simba Coach manowuok Juba kendo chopo Kisumu saa 3 okinyi ma tarik 19 dweni. Gisamo wegoni en isolation ward marwa ma Kisumu County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Mae en mondo mi awach ne jopiny ni nitiere jogo ang'wen manyo osebedo contacts kata manyo obedo machiegni kode. Ma ariyo ni e Kisumu ka, achiel no dhi Siaya, mano ge Makala, kama ne wasewuoyo gi jogo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Siaya mondo koro gilugi ne ni to obede quarantine kata obedo dala. Ng'ama chielo manyo contact mare kata manyo girado go bende nyo odhi Ndhiwa, Aora Chuodho, mano e Homa Bay County, ma bende nyo wasewuoyo gi jogo Director mar thieth ma Homa Bay. Jogi dhi bedo quarantine kuom wige 3 mabiro, ni mar tuoni obedo incubation kata obedo del kind ndalo 2 gi ndalo 21 kapok owuok. Wakwayo ogandawa ni mondo mi kik wamosre wae mosruok mana kaka ne ndalo Covid cha. Wakwayo ni kinyalo bedo kod mask bende tigo. Wakwayo ni wabed gi gige mag logo, waluok lwetwa, wabed kod hand sanitizer kwa nyalo, ahinya waluok lwetwa, kik wamula kamora mora, warit ler mar lwedo nikech kimulo kamora mora nya bedo ni kanyo ne ng'at mane ni kod tuoni osemulo.